Azimio la umoja dhi nyime kod choko sei mag jo Kenya milion 10 kod dwaro makende mar thicho oko jatend piny Kenya. En chenro madhi nyime kane oloso e gwenge mag Siaya County. Governor James Orengo gi jatend kweth manok e od bura ne osiro wach ma kamano. Owinjane kaka jatelo ariyo gi ne oloso nyakwar Mogajwang'. Kama mokwongo owinjane kaka jakom Raila Odinga ne obuke wach mar choko sei milion 10 mar chako chenro mar thicho oko jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Chik mar piny Kenya, katiba mane jo Kenya ne ong'ado wacho nang'o, to bende en gima nyalore koso dhi bedo nade? Wadwa ng'iyo wach ni kendo dhi fuone matut winje anena kaka weche no bedo. Katiba ya Kenya imesema katika fungu la kwanza ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. Katiba inampatia mwananchi wa Kenya mamlaka kuchukua mamlaka mikononi mwake na kufanya vile mimi nimefanya hapa leo. Ni mwito wako wewe mzalendo Mkenya. Ni mwito wangu, mwito wako. Tuamke, tukomboe Kenya kiuchumi. Tujikomboe sisi wenyewe. Rigathi Gachagua should know that governments are not changed by ballot or by the votes cast in an election. All over the world, there are many means of changing government. So we can decide through extra parliamentary means, through extra constitutional means to bring about change in Kenya. And we have done it before when Parliament proved to be acting contrary to the wishes of the people. We said we are going to the people. Before we can have any form of engagement with anybody, we want an unconditional apology from none other than Ruto himself on the matter of the police killings that happened on Friday in this region. Under the Constitution, the people can express themselves in whichever way they deem fit. And if they choose to append their signatures as a demonstration of their lack of confidence in your regime, it is none of your business. Siku ya Jumatano, ile maandamano ambayo itafanyika katika nchi ya Kenya hii ni ile haijawahi onekana. Na itakuwa maandamano katika pembe ya nchi. Mana kamano nyakwar Mogajwang', weche thoth ka Azimio obuke tarik 7 dwe mar 7 sabasabu chieng' sigana maduong' e paw siasa mar piny Kenya gi loch weche mag demokrasia. Azimio la umoja omoko wach ni signatures milion 10 gidhi nyime kod choko kuom ja-Kenya. Miwa pache ka ja-Kenya iparo nade kuom chenro ma kamano? We mwana chako di Fred Ogweno alwor koni koro governor. Azimio choko signatures milion 10 gidwaro ni githich oko jatend piny Kenya Dr. William Ruto oko mar telo. Victor, ikieta kama tek nikech mae en achiel kuom gik ma kiwachi adiera to adiere ni ng'ado kone gi kone. Koro adier makende kata mantiere ne we achak kapok awacho wach signature ni. To wach ni maandamano manyocha notimore kata romo mancha notimore mar sabasaba gian en gima nchane aparo ni Azimio nchane oyudo atamalo malach, nchane obedo successful e okang'no. Maandamano aparo ne giwinjo strategy mabende ne wamiyo gi ka e kotel gi e kanone weche mag kudo yien Senior J kane owacho gini mondo gibed gi strategy mar neno ni maandamano ni dhi bedo ka lieli e bombe mopogore opogore. To mae nyomi neno kane wabedo gi bombe moko ma samoro nchane oling pi ka jo Azimio, kweth mag Azimio gi jotendgi nyo odhi e bombe mopogore opogore. Ni neno ka boma ma Kisii liel ma pod ne oko liel kaka no liel cha. Ni neno ka bombe machalo kaka Kitale kama nchane former CS Wamalwa ne nitiere, nwaneno Kakamega, nwaneno bombe. Koro gini en gima nyo oneno pichano ka gima no wuok e bombe mangima e bombe mathoth. Oganda lono yweyo kuom thoro mokwongo nikech thoth ne oja wach mani counties ma Kaluo ma ibedo kod ng'anyo. Oganda lono ka Speaker of National Assembly
Moses Wetangula kanye loso Busia nyoro ne chalge makoro otemo keto picha moro ni gigi timore ga mana kaluo koro nyoro ni strategy manyo biro ni neno ka Mombasa kucho tiagas ne nitie kora paro ni jo Azimio nche ne winjowa to ka sama wasomo gi paro maber kamano to wabeyo kora paro ni mano wach madwa wacho mokwongo ne king'iyo kaka gino no wuok kae ta paro ni coordination margi bende ncha ne ber nikech piny owacho kama wigi ncha no wil godo kibiro Nairobi ka ncha ne giyie ma joko dhi oromo to once ni dhano kweth maromo kamacha kech kaka ji no wuok karombgi once ni dhano se wuok kamacha gin joma ok nyal contain mancha no miyo gi biro ma gichopo kama ne gidwaro koro nikech ok adwa mere konga adwa ne joweto bedo go wiye to wach machielo mabiro e wach mar signature ni Victor koro mae chuny hotea atimo mfumo wacho nekech mano e kama koro hot air odake iwacho hot air mane Chief Justice somocha ang'oma miya wacho kama gima nyocha ne wajumbe mag Azimio ok nyal time od bura manyocha jopiny nomiyo gi mandate mar dhi timo nyocha notamo gi timo kotamo gi timo ma kiwinjo e clip moro manyo wuokie jumani ka jatend kweth jago oporo e kweth mar joma ng'eny Silvanus so wacho ni nyocha ne ntiere kaka nyocha ne gimieno do wabunge mag Azimio gimieno gi bor makai to monka ncha nolal monka gik mancha ne ok ginyal timo kor kasani wajumbe gi koro wuok ni dhir jopiny koro ere gima ncha ne ok ginyal timo e od bura kacha nekech kata mana king'iyo signature ni bang' kosechoke gimoro amora midwa tim kode ka nyaka bichak dogi e od bura e od bura ni jogi goge ma pod nitierie kora paro ni mae to en yo mara ing'eyo ni kidwa ni macho liel kuom thuolo malach timanyo osike nikech kiketo tiang to tiang jalenyore ga piyo kora paro ni signature ni en osiki manyo yudi ma samoro pod nitiere manyalo biro liel kuom thuolo malach giko ni kamo dhi goye to nyalo bedo maonge makmana ni apenyi Fred gima senior council James Orengo Wonyamayanga owacho kod yore working constitution poketie komano working constitution mang'eny minyalo kod loch mar piny senior council en gima koro timore gi Azimio ni senior council ne nitiere sama ne Jalang'o dhi gi dhiang' kosono onge dong Jalang'o dhi go moyang'o dhiang' no manyo komsia e ka entiere kadwa no manyo kada no komany Jalang'o dhi gi dhiang' moyang'o donge modhi ne en mana tie gi council mamoko gi bede ntie onyalo bedo gi paro maber kaka en godo no makmana ni ok paro te maber matiyo ntiere paro maber manyalo tiyo ka we ami ranyisi moro mogik mondo wene jowetega ka in kod kiful to in kod ungu e lweti to nitiere ungu nyadidek nitiere ungu ma ok donjie kiful ungu mar ariyo donjo to ok yaw kaeto nitiere ungu mogik ma donjo to yaw gigi te adek gi gino ungu atieko kanyo to kata ani baga tino gi Nyara gima senior council owacho ni en gima nyalore Fredo Gweno bukore wacho ni no hotel ing'eni ya VOJ en rieko mong'ado ne jo Azimio nono monge chudo mora mora ing'eni ya VOJ katiba ma wantiere godo 2010 iwacho ni democracy is very expensive to machielo Kenya nigi achiel kuom katiba ma progressive e piny mzima koro ing'eni katiba wani nitiere gik manosiro kabisa ing'eni katiba wa kiyawo iluongo ni ka priambo kachacha kidonje mokwongo article 1 wacho ni supremacy of the people. Manyiso ni mano duong' moingo chapters tete manitiere e katiba mawantie. Kate bunge iwacho gani standing orders, nitie standing orders number 1.
manyiso ni standing orders te kaonge kamora mora minyalo yud kaka tiyo wach mawuok e bunge tinyiso speaker ni dhie standing order number 1. Kora achiel ni kodoke to miye teko mar timo gimora mora nikech kanyo koro standing order owene no nyalo timo gimora mora. E chikwa be piny omiyo japiny, chik omiyo japiny teko no minjo ga kiwacho ni sovereignty obedo delegated manyiso ni amii samago kuracha tami sovereignty na power na mondi dhi ka in mujumbe tidhi rita e od bura itim na gima dwaro to chik ni oyiena na nyakawe gido kisungu kiwacho ni kibedo rogue nikech gima na mini dhi tim chokinyati mango okitim koro chik oyiena ni an mana goni kura cha anyalo dogo mawacho ni kura nano kura dwa exercise an awuon mana go kura koro mano nitiere mjumbe machielo be chik no dogo mini inyalo yiero jatelo maduong mar piny kechen be imiye delegated emo mine no samo kaw oath of office to tingo muma to timo oath of office adi ariyo machielo wacho mabe ni obro rito chik momieno magik manyalo gole e office no iwacho ga ni gross violation of the constitution gross violation of international laws gross misconduct and abuse of office mago gik manyalo timangowa goli office. Japiny king'iyo chik kaka nitiere gik mokete chik kanyo mowacho na achiel en the right to safety, to life, to health. Koro yudo ka japiny nyalo ng'iyo gigi to wacho ni an nami delegated sovereignty mondi miya gigi machiko timangowa onyisi ni miya to kama bete okayude koro kokayude tatimango donga mai gichecha mondo koro ana wuona ne kaka timangowa kaka ritora koro king'iyo gima nitiere kanikech aseneno ng'enji kawuoyo anto kano kili to constitution tasomo an be king'iyo to gi ng'ato ka ng'ato wuoye article 145 gi article 144 44 wacho ni ka in incapacitated manyiso ni okinyal nyalo bedo ni tuo Iran gimoro timi koro okinyal exercise duty mar office ma intiere no koro mane en gima chake bunge nitie mbunge mabro kelo mane bunge kelo ka speaker gi 1/3 manyiso ni omanyo wajumbe 1/3 ka bunge oneno na adieri mano nyalo timore to speaker ndiko ne jatelo mar doho to nyiso ni los tribunal mondo tribunal ni ong'e adieri ni to ng'atni nyalo bet office koso ok nyal bet to familia ne kata wuode kata nyathine kata next of kin ng'ama chiegni nyalo chiwo consent mar mondo gino timangoa otim to ka onge to chik pod oyie ni nitiere i chik kaka kinyalo ng'i mondo consent no timangoa oyudi tribunal koyudo na adieri jatend piny ok nyal bet office to report bire bunge to bunge pwedho ni adieri wayiego kata wabunge wacho ni okwatimango okwayiego dhi mbele kamano mano article 144 kibire article 145 en impeachment manyiso ni kae miwacho ni vote of no confidence wabunge be koro wacho kaniticho timangowa utami koro kae mujumbe be kenda chiel e National Assembly nyalo kelo grounds kaka nchwa neno masiacha tiwacho ni gross violation misconduct abuse of office to chakore kendo gi signatures koyudore signatures go wabunge bro go kura kendo mano be kokadho ting'eni mano be nyakobi onyalo bire no wuon kata onyalo oro lawyer ne mondo bi o represent ka wabunge ma National Assembly oyie ni ng'ate ni onego wuoge office titere Senate to Senate bro yie kodgi kata Senate bro tamore kore manyisi ni ariyo gi yore ariyo gi nitiere lakini maduong' moingo gi to mane en mar
Article 1. Article 1. Teko mar japiny. Wacho ni an kama chope ni oyo. An koro na mi na delegate ni. Lakini koro kama chope ni akawe. Koro ando kano kili. Tingeno kili to nitie kaka ge yudo ga nitie nafasi maka ge de kisungu moko magi keto mang'eny. Mbele doho ka. Ti yudo kaka taka miwacho ni ka edod ni olor. Nitiere kaka yudo ka dod no timo ang'o oyaw. Mana kaka sani wanya bet ka to je ibonyo di adia ka to bonega nega to uneno. To kodhi e do ti wacho ni nunene kanyo. Jo ibonyo no kotimo. No kotimo gimotimo no. Koro kama wantiere gi chik signatures go ano kanyalo wacho ni en otea. An gima wacho ni japiny duong' e katiba ni. En gima japiny owuon bro timo ang'o okaw. Erokamano. Mar ariyo iseneno ka pinje mang'eny uprising osebedo ma ji ng'iyo ni rito mantiere ok ber. To Kenya to nigi chik. Koro chik no nyalo timo ang'o miyogi solutions mar gimoro amora magitimo ang'o magidwaro mok gidhi uprising. Erokamano. Ei weche go duto bende IBC nitie kama IBC feature collection of signatures kod mamoko go. Okaneno kama IBC nitie to ok na winjo ka jo Azimio bo wacho ni tero signatures ka IBC nikech mar IBC cha mar referendum kata mar election kapani wadhi e referendum to bo kapani wadhi yiero maduong'. Kora paro ni mae en signature mar vote of no confidence. Mar onge gi geno gi president. Ma onge gi geno gi president. Nikech president no yier gi kura 7.2. Ka jogo yudo kura milion 10. Manyiso ni kata jok mane nigi confidence kode ka be koro dogo bet piny penjere ni to en nade. Koro signature ni nyalo bedo ni onge gi maana kaka ji ng'iye. Lakini kidhi ming'iyo kalatese miyudo signature milion 10. Mano wachang'o kuom tendi. Ngama dhi timo verification of all the signatures? Koro mano depend gi kaka jo Azimio dhi time. Nikech gin initiators. Koro gine monego ginyiso ka gikelo to giwacho ni signature ndo mar je ibonyo. To je ibonyo se ano ka keto signature na golo mara kanya. Gin signatures mag valid voters. Koso gine signatures mar ng'ata ng'ata so long as ichopo ma paga boro to kati kod Inge ni gima timre ni ya, inge ni mae okwadi ye yiero. Yiero inge ne momiwa demands, miwacho ni nyaka ibed ni ichopo higni 18 kendo nyaka ibed ni in registered as a voter. To mae en ja Kenya, kata nyathi mathis madhi school nigi duonde. Koro ka en mana niya, en ng'ama nigi ID nikech aneno ka nitie section mar ID. Manyiso ni ng'ata manigi ID nyalo timo ang'o, nyalo decide mondo wachi ni anto okahero telo manitiere ni. Koro gima gibro ng'iyo ni to signature no oketi, ng'ato ni osign koso nang'o. Daka chiel kende Victor. Daka chiel kapok amiyo JB. Kapok imiyo senior. Anyalo nyiso jo Azimio free kaka nyicha ne wamiyo gi advice machielo. Ni onge signature maduong' kata malich manyalo konyogi golo sirikal ne etelo kanye gidwaro golo moloyo pek mar ngima. To gi mistakes ma sirikal ne timo. Achiel kuomgi e weche mane otenore gi weche mag finance bill gi. King'iyo gima nomiyo dhano wuok oko nyaka Kisii gi bombe mamoko gi. Ok ni nekech nyicha no kwalo mbulu. To bende ok nekech ni gidwaro mondo yaw server mora mora. Jogi ne wuok nekech giwuok oko gi sufria ka giume wigi nekech gima gichamo tamogi. Mae ema koro ne miyo ng'ato wacho ni yawa ywak nyathi lit moloyo ywak bunde. Bera dhia winji ywak bunde oko kacha moloyo bedo gi nyathina makech nege ot. Nekech ko winjo kaka nyathi ywak no chiemo oko nindo, oko chiemo kendo kinyo chako nindo. Makata nyuka morigo tame. Kore mowacho ni afadhali kare much tiagas cha. Odhi obedie moloyo oda maonge gima timore. Koro kantiere gima pekie moloyo mane ginyalo luore go ka gitenore godo. To en mistakes ma piny owacho ni timo kaka obaden gusigo maduong' miyo jopiny. To king'iyo gima nyalo timore e parliament, Nyamwalimu ka ok owuondore waonge parliament. Bunge onge kacha. Ma gima nyalo timore e bunge ni mana kaka wasewacho kane waneno ka wach finance bill ni biro. Ni kacha kogik to waonge bunge, wajumbe ma wan godo gi onge, gin mana tie gi lewni
to ka koro gi to waonge nyaka magazi miyo ge gima moko gite waonge wajumbe uwache malit joka ma okukete bana geno moro kuom japiny mawinjo kendo maneno kawuono ingeni manose adieri kech ka Osoro nosewacho maber niya adieri tich mar whip en whip ji to whip ji en ni nyaki bed ni either en position ma chama ni okawo kata en gimineno ka en gima dhi konyo japiny to kiyudo ka sirikal wacho ni ne oro nyaka wajumbe oko ma osebet katimore osebet katimore nikech kata sama gik moko biro matek ahinya tiyudo ka nitiere wajumbe moko ma sechego emiyudo ka en oko. Mar ariyo gima neno ka mjumbe no wacho ni nochiw pesa aparo ni moke mokwongo ma wach mar pesa owuok ma omi wajumbe pesa kata lwaro gimor kata report mayudo ka report ne liet kabisa to kochopo to nyinge moko nitiere mitima ng'owa migolo but koro gima ne lit ni mae ne en gima omako japiny no mako japiny ma onge kata in samigoe no kitieko to kiwuok e gate kachicha to nitie jadala manyisi ni an adwaro school fees adhi hospital koro miyo kata in migoe no ncha neno ka mjumbe malang'ata kano osego mowacho norwako to dhi e ndara koro dhi chulo ne ji pesa e ndara koro kode fare tema ne ji openjo ni tere tiende bi nyalo sustain chulo ne ji pesa pile pile nikech ero kae to ni wacho ni mafuto dhi malo to kitieko te dhi e ndara idhi timang'owa idhi chulo ne ji transport koro mano ni itimang'o koro paro ni kama wachope ni en mana wach mani wa bunge ma wantiere godo sani gi dho kisungu it's a dead parliament. Kapok amiyo wood canon kendo wood mwalimu thuolo Mheshimiwa John Badi the signatures ok dhi e od bura ok wadwar loko pend chik one time some of us will explain how IEBC has no role on the verification of signatures. Tell Fred the heading of the form for signature collection is lack of confidence in the Ruto and DPT and that is on cost of living. That is the agenda, the intent of collection of signatures. Kora paroni mana kama wache ni it is all about the vote of no confidence. Okay. Kajo Kenya mang'eny oketo ingeni kata insani kata wansani ko wacho ni wadogolo speaker to ang'e mabe ni tek malich mondi gol speaker lakini kelo motion mar impeachment makoro ng'ato koro ka ng'ato dwa diro ni wach magoli dugi te wuok ingeni kata kidong kachacha bibro taya odno koro in gimaja Mheshimiwa temo wacho ni in the political angle en wach mar temo paint ni this administration ok en pro the citizenry in the international community onene jo Kenya hinyore they should intervene. Yes, not just international community but even the local community ayie gima Mheshimiwa Joanna Mbadi wacho inaluonge ni Joanna nikech aere ahinya Joanna enying mar dholuo ero kamano Mheshimiwa gima Mheshimiwa wacho is the truth ne mane adieri makende oneno ka parliament kama entiere cha dini ok nyalre koro gidwaro go picha e wang' jopiny to picha ni gima inyalo goye mana gima ineno duoge mogik cha wach mar pek ngima cha mane gima jopiny dwano winji wewe ne je yao serito an bende to nyang komedie anyalo makende ni samoro bende awuoro nang'omi onyang tinde ukugoliwe kaka nyogolo gacho koke nyang kano loso to piny winjo emomiyo gik madwa wacho otenore gi ler mochiwo kanyo wawacho ga pile pile ka Azimio nigi chenro mang'eny to chenro nigi gibagni godo gimomiyo gibagni godo en ni jok moko magioro mondo chiw otene chiwe marach emomiyo jopiny samoro bedo gi kiawa ni to bro konyo nade penjo miwinji penjo ne nyoro kanyan dala to wala moro wal godo dala iluongo no chieng' to chieng' openja ni to signature makoro idwa kaw kuom jegi iteru kanye to dhi konyo gang'o to nya konegi ni mokwongo yudo signature milion 10 nikech gima nyicha wuok makata ji mang'eny sani ong'eyo en ni choko sei mar ji mar thicho ko William Ruto kowuok ofis imane gimane
joote no lando ne mane gima joote no lando ting'e ni ng'ama osebet e kom higa achiel pok otieko higa wawacha ni higa achiel kata odiochieng' achiel sei kama e pinywa mar Kenya ka tek mondo igole tek so gipango gin go maber to pimo ne japiny nikech VOJ mana kaka nawachonu kapok chenro chakre ni nitiere ji ma weche mag pek mar ngimagi hinyogi kabisa to ne gigone William Ruto kura to sami konegi ni koro idwa sei margi ni dwa thicho godo William Ruto oko to gikono oyo kanyo ywe handbrake kanyo to kawe kirep onge wane manwa kete kanyo wane manwa gona ombulu emomiyo yudo milion 10 cha bedo matek kiwacho ni en sei mar dhi thicho ng'awa oko jatend piny to kipime maler kaka John Mbadi ngo oketeno ni en mar nyiso oganda duto ni jogi okodewo japiny ng'ani tiyo to kong'e ni ngima chalo nade japiny manoyiere hasla mama mboga gi ji duto manie piny Kenya ka kano chamo muma nitie gik manosingo mano kuongo to wacho ni koketo muma piny ni to bech mogo ne piny to mara suji bet mafuta to tame timo poko timo to ng'ata masani makimoni neno kaka koro kata Meru nyo wuok oko to Nyandarua nyo wuok oko to kata mna Nyeri giri ka beni winjo ji nitiere to kata di fathers kod gi Martha Karua bende ji nochako swese tipimo negi ni sei mwa kaoge en sei mar nyiso piny ngima ni ng'ani okotimo gigo manotimo ang'owa manochikowa kisungu luongo ni reputational damage mang'at mang'iye to koni jatend piny to en jatend piny lakini jatend piny manade ma jogo mitelo negi wacho okitim negi gik manegi wacho kipimo ne ji kamano tibro yudo sei milion 10 koro eyo machuok Azimio giongi proper communication strategy wawacho kapile ni kitimo strategy ahinya strategy ma biro riwo jopiny bedie gi plan ni to jopiny wadhi wacho negi ang'o mwadhi pimo negi jomage madhi choro otene nikech nitiere joote moko bende maka japiny oneno to koni kwenda huko nikech gima notimore e yiero mokalo cha nitiere kama wahulge nyara wila ni pod nigi list gin gi Fred Ogweno mani gi chiko waka nigi biro wacho nwaka ni jomage manotimo ang'o tang'o miyo gik mane gitimo go nochopo jo Azimio kuma biro kata kanchori no sendike matin joma manyien wabro wacho negi mondo giyaw sa koro oteni kaki package kaki lose mondo mi japiny mondo winji nyaki mi japiny gino makato bende kochung' to kona diera jogi timo gino malure gi gima kata gi chunya ang'eyo ni maraj ma enokona ni brotimna to dweche 9 pok aneno to kete sei mare to kidhi kone ni gini watimo mondo ilok dwache mane okete ombulu to bro penjiri to into ng'amo koni ni ng'ano kadware komno in ng'amo wacho ni wan okodwa no bed kanyo wan wadwa mana no timnwa gik manotimo ang'o manochiko nikech japiny bendo ng'eyo ni Kenya ka sami wacho weche mag yiero to en karibu higa achiel gi nus ma gimoro amoro chung' ok dhi mbele emomiyo jo Azimio kendo koro wamiyo gi advice nyaka lok kaka gidhi gombaka gi jopiny e wach kausei mar ariyo nyaka gipim na japiny ni to sei ni kwase kawe to dhi kanye nona tibro kausei to kaka koro Jaramogi gi Odinga Park kuma untiere tarik 14 to aneno ni Jaramogi nika to apiko summit timore to bende wachung' kamoro gi sei ni jikaw dhano bro gaga sei mamoko bende bro mnanuore
to ka chopo chieng' ma koro itimo verification mag seigi to ayudo ni Nyarawila nikech koro ero Azimio ahinya. For example, sai ne Nairobi Kimathi Street kacha to kobiro Malim Juma waka to yudo ka josei bende nitie chako sai to kodhi dala to yudo kamoro ragengni kacha to chako sere to kochero re koro gweng' odhi kilo but Chienda High School ka bendo chako nini tiyudo ka gini onge gi maana. Nyaka giwachne japiny ni to seigi wachoko gi nang'o emomiyo ng'ato ka John Mbadi gini achiel kuom jogo manyaka giyier kaka ambassadors mag gini maka giloso to gipimo na japiny maler to gilombo japiny to japiny ne nadiera no chopo sama koro seina ni ber kati mang'owa kachiwe to ka gikete rach jo Azimio wagi to jo Azimio mana ma jothurwa en ni ka giyudo kuma liel nitie kit wach magiwacho kanyo to gi gik magitimo ka gin Nairobi waka opogore. Emomiyo wuodo engweni ne wacho gimoro to Nyarawila ne wacho gimoro. Jathum moro ne nitie Uthurwa wuod Migwena Nyasaye oket chunye kama okwe. Wuoda Jeni iluongo no Mondilong Lelo. Wabunge manitie od bura sani ema koro keto Azimio kumine na Azimio nitieni. Emomiyo koro githago wuona keyo di wuona keyo manyaka wuogoko matek mager ni mondo tuomre gi joge to gin gi teko, gin gi nafas kendo gin gi kinde magi nyalo keto jogi tesere od bura magimora marok timre. Erokamano. Weche thoth sai matin. Weche thoth sai matin to nekech kaka kinde duto wawacho ni mana kochunye kilose. Magi weche mochunwa. Iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Ka wawuoyo kuom wabunge to wabunge gi nitie jomotelo negi e od bura kanyo. Koro utemo wacho ni nitie nyao moro e National Assembly ka koso nang'o, koso mag weche na. Nitiere nyao moloyo nyao e National Assembly ka. King'iyo 2013 Jubilee ne nigi majority. But king'iyo mbi mane code ne godo sechika code ne chendo kendo ne kogik saa 8:30 chieng' Tuesday tibedo kidwa follow gima timore e bunge. King'iyo debate tiro ka debate ne debate mochuochie. Kibiro bang 2017 kama mheshimiwa John Mbadi en minority leader ni nyalo gombo debate kende kibet kadwale ni kocha to John Mbadi ni koni. Ning'iyo leadership maka no gik tineno ka Azimio nyalo wuoyo gi duol achiel to ok duol miwuoyo godo e liel mane giwacho e liel e kaka bende ne giwacho e od bura. Maka mana ni tinde magi wacho e liel opogore gi magi wacho e od bura. Gima ntiere ka ni nyao mantiere kweth mar minority leadership emomiyo Azimio gikamo gikeni. Koro gimanyo gimiluongo ni alternative route mar temo sundo piny owacho. Victor, kik ng'ato wuondi. William michoko signature kuomeni ongima kendo neno. Kendo winjo ni gigi choko mondo migole. Nikech mane ote mawuok ni dwa gole. To wasewacho ga pile ni ka uringo mana matin gi chogo tidir ne mbura. Mano mbuchi ma ineme pudho ipidho ringo be ringi. Minyo kende miye kaito temne mae kambura no nyalo nyiero kodi. Ibiro winjo kendo ibiro ng'e kit mbura. Koro gima ntiere paro ni Azimio nyaka ket odgi in order. Mano parliament ka. Nikech route makoro gidwa kawogi gin gik makanchane gin gi leadership mochomo yo. To yido ka ntiere mbi moro manchane ginyalo kelo kata pressure moro manchane ginyalo kelo. Nikech Victor en gima lit ka mjumbe chunge liel kendo kokwedo finance bill makoro miyo ngima tek to chieng' migo ombulu to lal ok nene. Kaeto ng'at momiyo lal duogo kelo report. Duogo yao saba osoro koro yao saba mar Azimio. Ko wacho ni wajumbe mag Azimio ntiere kaka nchane walal godo. Kendo piano miwinjo ko wacho gini. To bang'e ojumbe ni ochako wuok oko ni e maandamano gi jopiny. Kuchocho to ntiere gima notimo. Koro magi gik mag gin tugo
gi pach jopiny. To mogik awacho kama Victor, nikech ne waneno kaka maandamano nodhi, to wang'eyo ni chieng' tich adek bende Azimio oluongo maandamano moro. An kaka ng'at mantiere civil society sector, wageno ni jogo manyo omaki kata rawere manyocha ne omaki e kinde mag maandamano ni, Azimio biro miyo gi kinde mag free ma ok gichulo. Jo pro bono mondo mana kaka gitimo ka sama wajumbe mag Azimio maki mamae bende gimoko chuno jakome manyaka donjre. Leadership mar parliament gi mar Azimio joma moko gi nyonyego be nosechiwo report ma sani koro ne waneno gi ka gidhi Migori kocha ka gitiere e sel kaka ne jo civil society odhi kotel ne gi nyaka gi Willy Mutunga mondo gidhi gigol activist man kucho. Nikech inyalo yudo ka nyaka sama wawuoye ni mana kaka nawacho juma mokalo, kamoro nitiere kijende mos mane omaki kod obila e maandamano mane okalo chien ka ma samoro pod nitiere ang'o pod nitiere iye. Koro Azimio sama luongo jopiny ni mondo gidhi e maandamano gi nyaka giikre ni gimoro amora motimore ne jopiny gi bende gichung' kodgi. Nitiere thoya 6 manowuok e jok manowito ngimagi kawuok kuom maandamano. Oseland maandamano machielo biro chieng' tich adek. Jok manyowito ngimagi gin dhano. Omiyo Azimio komachielo nyaka mana kaka isundo bila mondo otigi teko matin ka kitake responsibility, to kwadwa neno ka dhano medo wito ngimagi mathoth machalo kama, nikech ng'ano en wuod ng'ato, ng'ano en nyathi ng'ato, ng'ano en jaod ng'ato. Koro sama magi timore ka jopiny wuok nikech pek mar ngima, to wadwa neno no okenge bende okaw makare mar neno ni ok wabed gi dhano matow e jela, to bende ok wane ka dhano medo wito ngimagi e yo moko winjo. Erokamano. Kaka pile nyakwana mgajwang' article 37 mar katiba mar piny Kenya ma bendo miyo jopiny oteku mar dhi e ng'anyo. Jowa ma bende ng'anyo nyaka ritre maber, kik iketh mwandu mar nyawadu moro mane mit mar ng'anyo nyakwana mgajwang'. Ka ok ketho mwandu mar ng'ata ng'ata, kaka inyo ngima mar ng'ata ng'ata, obila bende nyaka ging'e ni chik mar polis ndi samunjire tiyo kod bunde marching. Wan kod yore mamoko mag kweyo jong'anyo kaka osebed ka itimo kinde ka kinde. Wan gi geno ni duoko biro wuok ka warito report ma bende biro gol kod Imlu mwang'e ni jagolo ga report gi kalore kod weche matimore e bwo piny Kenya kanya koro mgajwang'. Mopogore kod mano weche thoth, jatend piny Kenya William Ruto ni lieko ni